Wako kendo ni moko kuom jokanyo mag duond buch ODM e kaunti ma Mombasa onyiso luoro ni yiero mag jotend duond burano kidek bedo gi mibadhi bang' yango ni nyinge mag moko kuom jokanyo onge listino. Gidwa ni ochung chenro mar yiero ma ichan tim tarik 7 kod 9 e dweni mar 4 e kaunti ma Mombasa nyaka rakruok gi moko kuom midhieche ma gineno kosenyiedhore motelo ne yiero no otim mokwongo. George Aoko nigi ler mkoa Mombasa. Bang' duol mochung'ne tayo chenro mag yiero mag jotend duond buch ODM golo chenro mag yiero, moko kuom jokanyono mag ODM Mombasa ne jowuok tung' mosuo gi duolno bang' yango ni moko kuom nyinge jokanyono monego bed ni timo yiero onge e list. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, gikoni duolno bende ne ochuogo moko kuom kuonde goyo ombulu ma gikoni onge kendo pok ne obedo e kor gwenge. Sani ka list owuok mi ogol portal ma ji dhi yiero delegates wan kaka life member mane osi register ODM nyingwa onge, wapenjo ni nyingwa karo dhi kanye nikech nyinge magiketo gi wakia adier to wan gi joma ne waseketo marito yiero mondo oyier leaders gi magisevet maging'eyo. Wabeda beda gi free and fair election e ODM. Wachakwa yudo ka gimedo nyaka polling stations be maonge within our ward, within our constituency. Mokwa ng'eyo ni to polling station gi wuok kuma nade. Gin gi list magise prefer ni ng'ane dhi kawo ma, ng'ane dhi kawo ma, ng'ane dhi kawo ma. Koro wakwayo jo ODM, ng'iwa uru gi wang' ariyo wan joluo man Mombasa. Wane mwang'eny ka maingo ji te, to ka sami dwaro gimoro, tigo wagoya piny kila siku. Luoro margi en ni okang' ma kamage to nyayo mibadhi e chenro mar yiero no ma ichan tim juma manyien e tend counties. Giramo ni duond burano kosebedo katayo yiero mage e yor ratiro, omiyo gikoni wang' ni gidhi bedo akicha. Ok en lazima ni nyaka wasike ODM. Ka en mana kama mwabiro bedo ni waywak all the time. To ng'iswa uru ni party ni nuse uso ne ng'ama kama mang'ane ma control party mondo wadwa gone chongwa piny. To ka tek wabiro ng'iyo ng'ama nyalo winjo ywakwa, mwanyalo wuotho go e Mombasa ka, wabiro mobilize ogandawa, wabiro mobilize jogewa, to waluwo ng'ano koyie timonwa gik mwadwaro. Coordinators moketi ni coordinate nwa e Mombasa ka yom to gidwa no wachnegi. Kiwacho negi to nigo gi lweny. Koro sani wawuok oko ni ratichwa nyaka wayudi wajoluo ma Mombasa ka magocho ka oko chako bang party. Onge tiene moni bede dero maonge chiemo. Afadhali dhi kama chiemo ng'owa nitiere. Jogi osahinyore kamora mora gine magiwuotho ka jogi tiyo kodwa. Koro wang'iso jo office maduong' ni kiko chako bwasayi ukedo mai wuoyo kodwa mogik nikech udhi yiero tarik 7. Iseche gogogo ne giseo duolno mochung'ne tayo yiero kuom remde otend joma mine to chutho e tend county ma Mombasa. To nitiere yawuotwa moko ma kochung' elections. Tiwinjo ka high ranks mag party nyisa with the signals ni kata kiyombe in that nominations ok bi mi ticket. Wan gi issues kaka Mkomani, wan gi wuodwa mano chung' kacha cha moyombo ima nyaka ticket kosemi. Koro akwayo ni okwan ready ne yiero nyaka list gi losi manyaka gi ashwa ni ng'ato amoro kanyaro madachung' SG ni osekete kacha meno dhi gonwa msasa. Koro wakwayo ni mondo miwa chance mar nyarwa mochung'ni mae mwakwayo kende modong'go to koro gipanga lakini 2027 wan kodgi nikech kura kwagoyo to wan mandugu zetu to kago setieko go kura to koro ne wan wabara. MP Malikoni nominya ka dobiro miyo nominated adek ok wayudo. Kwadhi kisa oni mamo kucho. What's abiro gi moiro onge. Chakre muto panga. Ene tiene mun watho gi ODM. Ida ber gi ODM nikech hinko ngiso ni machini work party konyo wang'o. Gin ywak mag jokanyo mag duond buch ODM e kaunti ma Mombasa makoni chenro mag ikruok mar yiero pok obedo kare, omiyo gidwa ni yiero no chwal nyaka chieng' moro tim ikruok malong'o. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.